Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka ma kinde duto wabet piny ka kwang'iyo go luo kit gi timbegi gi dak kwerewa machon. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uriyo maber. To kawuono thuon wach mwagogo kom piny ka mwadwa ni wawuoye, wadwa ng'iye wuodh luo joluo kadhi Kanaan. Wuodh joluo kadhi Kanaan. En wach ma kinde duto wasega bet ka wakedo ni kwang'iyo wachni to kawuono en mwagogo kom piny ka. To kapok wachako twak nyikwa Ramogi, e batha tung' kocha antie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga. Mosa ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie no osawore uru. An nyakwar Tau Kogot wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Okola nyaruoth Nyalego Nyadho. An okego chieng' ochunge go chieng' onjula to kod Ochola kakeya kochung'. Ochola bunge wang'. Erokamano. Erokamano nyakwar Tau Kogot. E batha ka nyikwa Ramogi Ajwang' antie kod juogi mawendo. Ma kit Ramogi Ajwang' e abila koyie nawach nyinge. In ema mose nyikwa Ramogi Ajwang' tinyisgi ni iti iluongi ni ng'a? Oh, an iluonga ni Nduku Thomas. An aodiro kokaka. To an okew Kager ma Kaor. Ang'ama nyakwa Ramogi ma madier. E, kia somo maber i, i, i Luo ka to wan waa Imbo. E, ing'e joluo duto kia kama no, ng'eny ji kia kama noaye. Wan waa Imbo i got Ramogi. Koro wadog moko joiro moko no Imbo, moko nalego ka, to wan watuk wabiro Ugenya. E, kaka ing'eyo, ing'eyo ni kata iro kanyo ji ok ong'ega kaka wadak. Kawuono adwa napuonje joiro matin. Nikech iro kanyo danwa ne en nyar jogem to Rading' Omolo ne ruoth. Koro kane wakendo gi to Rading' Omolo owacho ni en ok ochak omodh goche pi i kula achiel. Ema ne wakawo go iro miwinjo ni joiro moko gik nyaka Manyala. Mano lowo mwantie nikech bedo wa or. Iwinjo? Nikech joiro ne gin jolweny. Joiro ne chalo jokager ma kaniagi. Ne gin jolweny magore to dhi, ka gidhi to gimako piny. Mano mine ni Ugenya kanyo, wabe wanana duol motegno kiwan, ma be kok iwinjori kodwa, to kom ma Ugunja no be ok inyal neno. Erokamano wuod Ugenya. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo duond wuodwa ma wendo to samoro nyikwa Ramogi Ajwang' ing'e ni abila ka hembko majuok Ramogi Ajwang'. Giwinjo kiwacho thuru Kanei bende chogo ma Ramogi Ajwang' oyiego thoth oganda matinde ok chog Kanegi to samo nyakwar Ramogi modowe ni in musumba. Kaochi be imulo? Eh, an akendo Gem, akendo Kasaga, Sakwa bende akendi. Koro kine ajadoho, ang'ama jaduong'. Airoma bila. Mano wuoyi mathuon. Mano in wuoyi mathuon. Warwaki to kapodi kwachako twak, daher mondo inyise nyikwa Ramogi nikech kawuono eka gineni ka i abila. Ni Tom Ndukuni to en ng'a i Ramogi Ajwang' ka? Oh. Eh, Tom Ndukuni i Ramogi yor ohala, yor siasa, yor somo. Ero, aneno ka in gi 300 duto go mula mula. Eh, ing'e ni an an wuod Nduko dak. Jaduong' ma bende nosochung' nyaka Nairobi kae, ma diere cha ne gin e joma nochung' KPU mane ma Jaramogi. Ma ka nochung' nochung' ka kansila ma Maringo. Ma baba na no en to nosonindo. To mano bende juogi ma sodhigo. To an konyuola to chaka mbuya oke godhiambo. Kochaka mbuya oke godhiambo to emomiyo bende neno ka asogora nikech jowa mochak mbuya mang'eny ok ososomo mbuya gi gima ne mbuya dwaro. Bu gikia ni mbuya ne otimo ang'o to gikia ni mbuya ne dwaro ang'o. Ting'e ni kochaki ng'ato tirango gima ne ng'ano dwaro. Ineno kaka Jeriko, ineno Maringo, ineno Shauri Moyo, ineno Kaloleni, mago ne gin vision mag Mboya. To being ni Mboya notho chon, sirikal ne ko take up. Gimineno manye president obiro go mar housing ma piny ni. En ema nyi wuoyo go joka tikawo section moro tigero to koro dhi gorofa mamalo. Koro sirikal bedo gu kaka ginyalo rito jogi nikech sirikal ema miyo jogi reprieve. Koro rang'iny mara to an asomo na an Maranda High School. To nasomo nadhi nadwa natim daktari to kanyo nene koko wuok diere 1992. Koro kabiro tadhi atiyo gi James Orengo. Koro diere ma an Orengo ka ne an kaka clerk mar Orengo to aduogo adabo kaka PA mare. Jating' ndai. Koro diere ma nating'o Orengo ndai ka to nasomo. Koro asomo badonjo e legal system. Koro asomo law but an a major e gima iluongo ni criminal justice. Koro e criminal justice kae bende adhi a change a major in investigation. Ma an a hold degree mara mokwongo i America kucha ing'e ni degree wa mokwongo ka en ga diploma kucha. A hold diploma in investigation to an gi degree in criminal justice. Sani atimo masters. Iwinjo. Koro iye kanyo koro nyocha ayawo kambi na miluongo ni Nduku Investigation Bureau. Nduku Investigation Bureau kae asetimo cases mamoko osedhi nyaka e parliament. An masetimo case, an mana timo case ma Taita Taveta. An mang'e kaka imako jakuo. Minena ni. E, kata gik jakom gi ka jakom bro bedo kodwa piny bo bedo kodwa maber. Jakuo nyaka wega trace. Kaka lowo ma Taita Taveta no kanyalo wacho ni matin. En joka nokwala kwala lowo bopimo nyaka ndara. To ka koro wadhi to anyisogi ni miya uru documentation. To ka koro arango documentation to anwang'o ni kambi ma Taita Taveta no nene obedi Kenya kae 1972. To lowo to wacho ne giyudo 1964. Koro an ang'eyo ni ka jakom otiyo gi joma beyo. Erokamano wuod Nduku, ayie kodi kendo adwa na nachier juogi to aneno ka juogi koro ichiero kabi kendo nyakwar Ramogi koro kobet piny to guonyo na wiye ni to ai to ng'acha to koro kende mariek manade ugenya ni wi ji bithie to awinjo kimulo juok Mboya. Yes. To chal ka gima iwacho ni nochakigo. Yes. Ikwano gik ma Mboya notimo Nairobi. Yes. Koro ibe in gi juok Mboya. Yes. Kapok wadonjo e thuon twak, nikech Yes. wadwa ng'iyo wuodh joluo Yes. kadhi Kanaan. Yes. Ok inyis in to juok Mboya ma in go ni iti piny luo tisetimo ang'o? Mboya notho koro in e Mboya. Nyikwa Ramogi ni tisetimo nigi ang'o? Kata i Ugenya kocha. Ing'e ni nyikwa Ramogi gi kane Jaramogi dwaro multiparty wan e joma nokedo ni multiparty ma an nabiro babedo nyaka secretary general ma Ford Kenya Youth Congress ba fomo gima iluongo ni operation Moi out bwakedo ni Moi bwakedo kaka igolo Moi kuom Jaramogi mane wakedo kabisa mak mana ni ng'wewa cha ne ok odhi maber to ne warwako jowa e bunge jowa to nodonjo jowa ma nodonjo e bunge mokwongo ka ne gin thuondi kiwacho adier ne gin thuondi ma kinwang' kochung' kaka Omamoga ko gichung' kata ka ne gi approach an issue ma be gin ema ne gikawo opposition bo opposition obedo kare mane wan go jowa ma ki i arrange a prospect maber anyalo paro ka ilaro kom opposition Orengo gire mane obiro gi chik ma speaker mane odwanyowa ka koro wacho ni both Matiba go Odinga ng'ata ng'ata nyalo bedo e kom kwawe kanyo Orengo nobiro gi gima iluongo ni vote of no confidence mane opposition o support te nikech ni kirango bunge mokwongo cha neno bunge to pese mane giongo go iwinjo kama jo pinyni ok oso realize ni joma notiyo chon nikech an aparo atiyo gorengo korengo chamo siling 10,000 ma komede gi allowance to en about 30,000 or 50 joka ne onge pesa ma pesa joma nye obiro nyorogi jogi ema ok oso understand kaka gichung' no piny nikech gin gi gimoro amora to mano emomiyo Mbuya ne kirango Tom Mboya Tom Mboya ne neno the future of the country iwinjo mama ne gima adwa namulni kaka sani neno kaka Azimio ni Azimio ni ji mang'eny ok understand e Azimio ni en Raila Nyasaye nyokete bonwang'e ka koro ng'ama duong' osoneno mang'eny osokale mang'eny emomiyo koro nyodwaro nochok Kenya mondo juogi mar Ronald Ngala ma Mombasa cha orwak ka juogi ma Mbuya arguments kodhek Jaramogi gini Ochieng' Oneko orwak ka Jaramogi juogi mar Kenyatta Kagia gini orwak ka mar Moi ka orwak ka koro we wakwan Kenya ma koro wuotho maneno Kenya koro wadhi we gimoro ni Jaluo wadhi we gimoro ni Jakikuyu wadhi we gimoro ni Jabaluya koro waneno Kenya manyime mondo wagol kata luoro moro nikech nyocha ochopo kamoro ma ka kaka wan joma dhi loka kiidho ndege to kutimo introduction to nidwa ni mari obed mogik nikech wasebedo ma joma nyo nwang'o nying ma koro kata ma ja Nigeria mancha racha koro ber wan koro warachie mogik. Erokamano wuod Ugenya. Adwa ga nachier juogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' asechiero juok wuod Ugenya kendo uneno ka koro juogo chier. Boluongo nyaka yawa mana moko nosetho. Bobiro boluongo koro ni ka. Koro adwa chako twak. Wadwa ng'iye wuodh Luo kadhi Canaan. En wuoth mwago chon. Koa chon 1963. Wasewuotho e thimbni. Oganda Luo mathoth mosetho e thim ka. To koro waneno ka gima wadhi gowo. Koro mae thuon wach mwadwa ng'iyo. Wadwa ng'iyo nikech Ramogi Ajwang' nogo ngero ni ng'ama ong'e kuma oaye ema ng'e kuma dhiye. Koro wadwa ng'iyo kuma waaye, wuodhwa ma Canaan ni. To bende wadonjo Canaan, to ka wadonjo, be chak gi mor kich ni kanyo? Mago e weche ma wadwa wuoye. Nyakwar Tau Kogot kwachako twak, Wuod Ugenya osechiero juogi. Koro kwachako twak, e kit Luo, waneno ka piny Luo koth chwe, polo dudo, piny be otimo luoch. King'iye kit Ramogi Ajwang' to yiero bende wadhiye juma manyien. King'iye kit Ramogi Ajwang', gini nyiso ni nitie geno kose yo gima ber onge? Eh, wuod Nyakabilo mano kaka ipenjo ni kang'iye e kit Luo, ing'e ni gima koro wan kodo ni, magi e gik ma jok ma osomo kisungu kaka koro wuod Iro. Eh, an ok aluonge ni wuod Ugenya, en en wuod Iro, Iro mano wuod Imbo. Eh, giwacho gi kisungu ni evolution kata transformation. Koro kit Ramogi Ajwang' ma en lweny, to lweny manene Ramogi goyo chon ni goyo, gibe ne gigoye gi rieko ka giriwe kata gi tong' kod kuodi. Koro ne itimo ne gima iluongo ni koro mane gidhi kuom jobilo. Kapok ji odhi e lweny, mondo jabilo okor piny onen mbele kucha, wadhi yuto kose idhi lowa. Kane onwang' ni nyalou, tiwacho ni jogo ok unyal turogi. Kae koro kendo uchako upenje nara, koro mondo ojuogi owuo. Wan koro watim nang'o nikech wadwa piny. Tinyisogi ni weche ariyo. Ni inyalo wachnigi ni unyalo dar to ka udhi mbele unyalo yudo piny moro. Nikech jogi to ohewu. To samoro be inyisogi ni juogi owacho ni kik udar. Tururu ubed e bwo jogi. To mos mos ubiro thirogi. Kaeto un ema unwang' pinyni. Lweny to ok unyal. Koro aparo mano ema ipenja nikech piny dudo. Koro piny ikoro. Koro kaluwore kod e kinde masani, to wuod Nyakabilo piny to ne oseluore gi rombo. Mineno ka jogo manene kowinjo ka wawuoyo, kaka iwinjo wuod Iro wacho, ni kiidho ndege tidwa ni iwach mana nyingi achien. Jogo ema sani nyo osewuotho nyaka thurwa. Mag kata ma rawere ma a e pinjegi, jok ma nyocha oherowa, odhi mo campaign wuodwa kocha kendo gijiwowa kendo kata nyoro waneno ka jatelo wuon man gi kom mar piny odhi kocha to owacho ni odwa neno ni wago kura 100%. Wasega bedo ka wagoye gana ma weth weth 70. No wan kara ok wan ga joma serious. Tiende ni ma piny osekor ma kaka iwacho ni kaka waneno gi kit Ramogi Ajwang' piny chalo nade? Koth chwe kose koyo ema ng'ich? Piny chal nade? Piny osekor waneno ka piny obochnwa. Koro wan emodong'nwa mondo wane kaka watimo. Erokamano Nyakwar Tawo kuom lero nyikwa Ramogi ka. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kaka Nyakwar Tawo ng'iye gi kit Ramogi Ajwang'. Wuod Iro. Sani kiwuotho e piny Luo, to nyaka iyud ka nyakwar Ramogi koromo gi wadgi. Iwinje piny chal nadi, gini wanyalo kawo. To ka ng'ato, oganda Luo gi be kama giwuothe to iyudo ka ng'ato odhi oneno ka jomoko ariyo adek ochokre to be odwa chiko itgi. Tineno ka kihondko ogogi. Aneno kiwuoyo ni kwar Ramogi kendo in gi juogi mager mar Tom Mboya. En jo nyikwa Ramogi luonge ga ni wuod Rusinga to nyakwar Tawo to ang'e ni ok bi duoke kanyo. Eh, en wuod Asembo. En wuod Asembo. Juogi no omaki. Adwa ni ile kaka wuod Luo ma thiring'inyi e weche mege siasa. Imulo Jaramogi ne in go, Orengo iwuotho go, Agwambo wuo Nyalego bende ing'e wachne. Nyikwa Ramogi koro bet ka rangi. Gini wadhi yude. E ing'eyo gima duong' ahinya en ombulu. To osiepwa kendo owadwa manyo wanwang'o. Ing'e ni kicheko historia, chiemo adwa ni iranga ne clip mama Yienga. Ka jakom odhi Uhuru Park to ting'o muma ne en People's President. Tamim oluonga. To awacho na Mimo ni en gik ma Raila timogo to ok ayiego. To gima Raila dotimo, Raila odwaro Uhuru mondo giromgo giwuo jadi. Kik odhi ng'ata ang'ata. To Amimo penja nang'o? To ang'ise ni jok midhigago gi ema golo ga gima owacho e ot. Koro kapo gicho olosore to gicho osewuok. Tamor nwang' ni jakom notimo gima na atemo keti ite. Ba dier no bende owinja bo gitimo handshake. Mano gima ok hang kidhi clip mama yienga tibro nwang'o an e ng'ama nobedo ga contrary opinion. Nikech an ing'e ni wan e intelligence kae wan wasomo gik mang'eny. Wan wanyalo neno piny gima uparo no wan ok wane. Wan wanene mopogore. Temomiyo kaka ineno piny onindo ni joluo wang'ni odwa behave maber. Nikech sani waonge sunga, waonge ng'ang', wabet mos. Kendo gima nye jakom otimo maber nyogweyo jowa moko woko. Mondo joko odhi odwar kombe ma gidwaro go piny kucha. Joma ji ong'eyo ka bo biro ga new team. Team ni en discipline. Nikech team ni onge gima gilaro, gin onge gima gidwaro no mondo ong'eya nane ma ka oyud gini tadhi yudo gini. E gima inyie neno jakom otimo ni. Koro kisera ni jakom odhiye gu promise mar piny manyien. Koro wan kaka joluo wan waseyudo ruoth to ruodhni wan ema nyaka wagaye. To owadwa ni owacho wach moro ma tinde onge e luo ma en nyaka joluo mosebedo jomotegno rangre. Nikech dongruok ma thurwa lal nikech joma dongo. Joma dongo ti olokore jokech moloyo joma tindo. To chon joma dongo ema nidhi irgi, ema nichiemo irgi. Iwinja? An ka wan e skul Maranda, Jaramogi no ok nang'e kama. Ka ne an e skul Maranda, to adhi neno Jaramogi dalane. Koro wago mbaka. To sani ing'e ni inya dongo e gweng'u kikia ni jaduong' gweng' en ng'a. Iwinja? Wan gik moko miwinjo sijui ni Council of Luo Elders gi. Magi wan tinde waneno e TV. Gionge gi tim. En ng'ama ok inyal wuok kata ka problem chandi mana ma dala mondo idhi inene bi goye kode mbaka. Odiro, ang'e ni sabro. Koro jogi emolalo ema nyocha dwa lalo Luo. To nyaka nye giling' bu jakom bende otulisa gi bu yamo ma piny odhi olokowa omiyo koro nitie dhoot ma ji neno nwadhi donjo. Koro gima wanyalo konyogo piny en ni onego wago kura mang'eny. To gima bende adwa seyo ji, ineno county government gi, gin be gimiyo juogi theko marach. Iwinja? Nikech mineno ga kisoyudo kom, sani kwanga dwa kom, to wanga nyalo tiyo higni 10 makia koma moga. Iwinja? Mokia completely. Okia koma mo? Ok odhi kata limo ni jokambuya kadhi nade. Okia no kikia mayo nindo nade. Iwinja? To tiyo, to tich motiyo ni to ng'ato none ma nokedo ni emomiyo onwang'o. Iwinja? Ibro dhi kamo kaka Migori, Obado nyo tiyo, okia no yugo gango nye nitie, bende okia completely. Kanindo nyo okia ni nadi, Akechieng' nyo okia nadi. Magi emomiyo seche moko juogi nyalo theko. Juogi tulisa. Iwinja, juogi tulisa. E, kibiro kidhi kata nabira na alego ka. Nyaka idhi kaluko bok. Kech macha ng'ama nokedo no piny to ai gini no no. Ibi iwinjo mago joma nyaka jotelo lim ga jogi bung'e ni gini tiye. Juogi theko wawinji. Nyakwata waneno ka Wuod Nyakabila Odhiro chiero juogi. adwa nasire. Yeah. Eh. Wuod Nyakabila jomiluongo ne jodong Luo ma koro tim mar ker mar Luo. Wan kod wach mapek ma koro omako piny sani. To wuod Luo ema koro telo mbele, enie thuon mi iwiro. To be joluowa ma jodongo gi be gisetwe piny? Mano gima kadwa nawach malach. Be gisetweyo piny? Giwiro wuoyi ni gitweyo piny maber? Be gilamo no piny? Nikech nitie kaka ilamo ga piny. Nyakwata Awinjo ka wuod Ugenyo omule mana matin juogi ka iye aneno- owang' juogi matek. aneno kodonjo kuome Yes. ka. Bowacho wach mo ma nyikwa Ramogi Ajwang' onego winji. To en adier nikech iyudo ka juogi kara kechoga kara momiyo gini buodhowaga. Emomiyo yie Ramogi ni nimoga kadhi go oko. Yes. Matiende ni ng'ato otiyo Siaya County, ng'ato otiyo kata Migori County, to bet e kom mane omak gi remo, to weg kom go to nindo, en ochiemo to jok mane okedogi to nyathine kom ok madh kata na nyuka. Kia ni kanye ma Yes. juogi kelo. Yes. Kata limogi. Budhi ochung' achung' e liel kan kawuono to wadwa lime juogi. Iwinjo? Eh. Eh. Kata limogi. Yaut luo ni ng'ati seyo. Emomiyo ichako waga jomoko. Emomiyo an gi an gi nying ma Mbuya Oke Godhiambo. Ma chieng' mineno ka Nyasaye okonya babedo mjumbe, nine ka nying Mbuya nowuog oko. Ma itemoga nyiso nyikwa Ramogi ma koro nye chiemo i county government miwe ni pino okayo lembegi. Yes. Ng'ato chiemo to odhiambo mbai to kia ni kanye. E okia. Nikech okia joma nokedo no piny. En ni oyudo tich. Iwinja? Jowa odwa bedo jok maonge historia. Piny nyaka se, nyaka wang'e ni Otieno yo. Why are these schools existing? Kata nadhi gero agera school mar Otieno yo cha, otamo jo Kisumu. To Otieno yo no ne ng'ama lich ma kisomo, okelo dongo gini. Nitie life after death mani somo kata e buk. The spirit must live. Ya, oh, spirit nyaka dongi emomiyo nichako miya. Miluongo go e kitwa mar Ramogi Ajwang' to waluongo gi ni juogi to nyikwa Ramogi Ajwang' to ong'e ni juogi jachien. Juogi ok nyal bedo jachien nikech ing'eyo jajuok en ena jajuok to juogi to en gima koro piny emomiyo nyingegi nitie. Kara ka juogi bedo jachien to ang'o miluongo Peter? Peter kiluongo mana nikech en yo Kristo. To nya an kaka nochaka magudha noyenga makanea kidhi kucha ne ng'ama jayanga momew to chaka owiwo kwako. Mago juogi ariyo mama korwa machama kadana. To mago juogi ma kadhi magoya kaka kadhi kanea to joka luonga nano kwara. Kabiro iro koro ka nitie luonga kwara. Ngeche ni nitie gima ne ng'acha timo. To gimomiyo ni iseyoga juogi mar ng'ato en ni kochaki ng'ato to nyaka ine ni kiti moro chal kode. Emomiyo piny nek lal. Iwinja? Piny nek tom nade? Ing'e ni kirango kidwa ng'e ni juogi oweyowa. Juogi oweyowa matin nwang'o nwan tinde mwauso lowo. Lowo chon ne ok us. To joma nyiewogi ukelo jogweng' moro ma gin gi kiau ma kinyne to koro ulokore jomodhier kanyo. Iwinja? Ubedo wasumbni. To mago ne timore nikech chon ne juogi wuoyo. Idhi nyiewo gunda ka ng'ane mano koyieni. To ding'e ni sani ji uso nyaka gunda. Ni in pesa koro meri minyiewo nyaka gunda jomoko. Matinga, Mago to luo mage. matinga chodh choke jodongo. Mano luo mane? Budhi puk kamoro machielo. Pesa kata ibed go Okinyo Makambo. Kata ibed go pesa. Ka jogo kech omako, kiwuod luo marateng'. Kata ka jogo kech omako, en adwa chulou to dala to dongo uru. Erokamano wuod Iro, to aneno ka juok iduoki nyaka e wach lowo to wach lowo no be chandi piny Ramogi Ajwang'. Wabiro luongi mondo itwagi e wach lowo ni nikech kanyo koro bende mano e mwandu mane kwerewa owewa. Yes. To nyithiwa koti uso chamogo mandas. Nyakwata Okogot, waduog e thuon wach wuodhwa mar dhi Kanaan. Aneno ka wuod Iro wacho malong'o ni kopimo piny to gini wanyal wadhi yude. To kendo juogi moro owuok kadhawo kanyo, akia ni be iwinje, juogi mowuok kuome kanyo kadhawo kabisa ni ok wapar ga jowa ma chunje jowa manokedo ni piny botho. Koro kapok wachako twak, kech waduto wang'e ni lweny opik ochik mapek kendo en lweny ma joluo dwa wuok ne to kok wayude to kendo nokawa higni mathoth ka wadwaro gini. To awinjo ka wuod Iro chiero juogi, koro amiyi thuolo mar chiero juokwa mosekedo ni lwenyni. Nikech wasewuotho e thimbni higni mathoth, ogandawa mathoth mamoko otho e wach lwenyni, moko bende muofni. Baba be ineno ga ka nigi kitamba moro moywego na pi wang'e. Manyiso ni sand ne ng'eny, to nitie nyikwa Ramogi moko ma be nenowa ma sani gin kiye nikech lwenyni. To nitie jomoko man gi mbelini nikech lwenyni. Koro kapok wachako twak ma mwadhigo nyime ni, adwa ni ichiere juok Ramogi Ajwang' ma bende wawuothogo e lwenyni to ok ochopo. Eh, wuod Nyakabilo, ing'eyo ni ka wachake mana kod 1992, mano wang'ado yath e wiye. Joma nokedo gini ne wachako ni chon nikech nene ka ne wayudo gima koro iluongo ni loch mar piny e higa 63 to ne wabetie mana kuro higa madbed 4 kata 5. Bang' mano to wabet koyo. Koro jowa ochako mana tho. Nitie jowa manotho ka kedo ni gini pod ok wayude kaka nyo wadware. Ma mano noting'o yawuotwa mung'eyo mochak wuodwa ni winjo kowacho ni iluonge ni Mboya. To Mboya bende ne oremi kore ok ochopo. Argwings Kodhek noremi kore ne ok ochopo. Jowa notho mang'eny ma manyalo paro ema luongo nying gigo. Nikech wakonyre kaka wuod Ugenya. Nitie jowa ma koro be otho kendo ka koro wadwaro ni mondo wayud chama mang'eny. Ma chalo kaka Odhiambo Mbai ka koro wadwaro kaka ipogo gimiluongo ni national cake. Koro ne en ng'ama ong'eyo kaka ipogo gino, en gi tiegruok e line ma kamano. Ne uneno ka nosime ka ok ochopo kaka odwaro. Nitie ji mathoth mane otho athoya ma ji kia kaka thogi ochakre kata yawuoyi mok ok wuog e dhoodwa machalo kaka Bishop Muge gini. Kaneno omiye warning ni in koro kumidhiye no kaniduog to ne ok oduog adier. Ne wawacho ni kik ibi to nodhi adhiya to ne ok oduogo. Koro jowa ne notho mang'eny ma ka ochopo ni koro wadwa chopo Canaan to wapimo kod kaka be Musa be nowuotho gi jogi. Ji mang'eny ma kata Musa no sama ne giwuotho gi be ne ginego ji mang'eny mane loro nigi e kor wang' yo. To mane ok ondik kata e buk to ne ginego gi be jogi ne nonek. Koro ok wadwa ni mondo waywag ahinya nikech e lweny kata king'iyo kido kaka Nyasaye oketo kit yuto e piny mangima. E pinye ni eri. Kata injili kane idwaro dhano ne notho mang'eny uwinjo kaka Okidi ower. Ne injili ne ji oyude sand mager mondo mi injili koro obedie ma sani uneno ni. Ji notho mang'eny nitie joma ne nowang' kaka joma nowang' Uganda mane iluongo ni Lwanga gini. Koro kedo kidwa gima ber to nyaka iked to kidhi kedo to nyaka iket ni ngimani nyalo lal kata ngimani nyalo betie. To ngima iwacho mana ni lal ni ji ok bi neni lakini kata kitho to dendi no ema oyik to chunyi gi paro gi geno mane in go en to odong' kongima. Kaka iwinjo wuod Ugenya owacho ni nyaka wapar spirits gi gintiere sama waseyudo gima wadwaro kata sama wadhi yudo gima wadwaro nyaka wadhi walimgi kuonde mane noketgi gi budhe nikech e gintie. Erokamano nyakwata. Adwa nachwal. Ing'e ni sama wawuoyo inwang'o piny. Ting'e ni jaluo ni osotho mang'eny. Kendo osotho mang'eny manitie gimiwacho kanyo. Mama ne omiyo awacho ni jodongo masani gin jodongo aich. Kik kata mondo anye gilosie kata gimoro mwawinjo ni nye giluongo jakom. Bu gibedo go piny, bu ging'iso ni mondo koro wero wagonyi. Mano gitimo. Oganda moko gi ema ogonyo jakom. To gin to gimoka moka ka. Koro akia ni gibe gidwa gacho nitie gima gidhi konyogo. Iwinjo? Ma mano gima onego gitim kapok ndalo oromo. Jakom osoluong manitie kaka nyathurwa moro miluongo ni Agnes. En e director mar Jaramogi Oginga Odinga University, Nairobi ka. Oseluongo jakom i functions, bugitimo ne jakom a lot of things. To ni gima rach ne pok awinjo ni jodongo luongo jakom. Kata kok otere na got Ramogi, kata na ka Jaramogi kacha. Ma gidhi lime. Giwacho ni jaduong' koro wabiro, wabende wabiro thegre kodi, wang'e ni koro idhi e lweny matek, waweyi, koro dhi. Pok gitimo. Owadwa ni kaka wuoyo, ing'e ni ng'ama tin ni en osotho mang'eny. Joma youth mineno sani gi magi ok ne youth manokedo ne pinyni, magi joma nyo biro ka chiemo. Emomiyo ineno ka kata gini ni lor jamna ni ng'eny. Yuko jamna ma sani awinjo ni. En ong'eny nikech joma ineno gi ne onge e kedo. Magi joma are there nikech tije onge. Koro mache tich ma it's open. An gosiepena kaka Omondi Majiwa gini. Tugni nyikwa Ramogi, kapok aneno ka Sadilo juogi ochopo. To aparo ni wadili juogi komondi, yes. Wero moro eka koro waduog to kwaduogo to adwa ni tugni nikech nitie juogi momanoga kolwar kuomi ka. Mag yawa manothogi kikedo. To aneno koidho ma koro chiegni na dhum. Koro adwa ni wadili juogi gi wero moro nyikwa Ramogi Ajwang' eka wachak waduog koro wamulie chunjewa gi to ae to od iro lernwa ni to awinjo kikelo ka ni ojendewa masani gin gibiro mana ikedo ni gidwaro bondegi emomiyo wach mar ringo bang' josiasa thoth. To nitie yawo manobiro mane kedo kadwaro lokruok. Koro nyikwa Ramogi Ajwang' we wadile juogi gi ngolo mokanyo eka wachak waduog nikech wasebedo kwanyisouga ni juogi sirikal yore ka ok wadile to weche mwawacho ka lalnwa alala ero kamano. Amana gichugo nyathi gachieng' nyako. Awuoda Subi. Fiesta Production. Akani kije. Awuoko yugi. Ya. Producer King Yango DJ. molinge solo nyathi juri wuon ngoma kora gochoga. Yango molinge solo nyathi juri wuon ngoma kora gochoga. Ani kwecho linge solo nyathi mazi wuon ngoma kora gochoga. Yango matumola kawuono sungu siepna. Yango matumo jonya kawuono sungu siepna. Raila mino buru kawuono sungu siepna. Raila mino buru kawuono sungu siepna. Mawuonya lego chuma liet ng'ani weng'o. Wuonya lego chuma liet ng'ani weng'o. To ruoth oparowa to yawa ma joluo. To ruoth oparowa to yawa ma joluo. To ruoth oparou to yawa ma jo Kenya. To ruoth oparou to yawa ma jo Kenya. Willis Misare, Principal Rondo Seko. Aken Marembo Wuod Asumbi. Atuoli dongo ramo gitero baba. Karwa makose koramo tero baba. Asani jose koramo tero baba. Wudu genya lelo turingo nyatie. Mwalimu Filipo Dondo Wuod Kamagambo. Kwach. Kajwang'o sibanya kwanya kwamba dongo ramondi. Raila mino buru kawuono sunge wuoyi. Raila mino buru kawuono sunge wuoyi. To ruoth oparowa to yawa ma jo Kenya. To ruoth oparowa. Amako Mondi ma wuod Omondi wuod Kwe Kotieno. Nyawang'aya to seko ramo tero baba. Odiso nyawang'aya to tero baba. Nyong'ora yiero osiepena ma wuod Seme. Nyong'ora yiero osiepena ma wuod Seme. Brighton mosna Widhi gi Kefas. Koi mosna Joja Kabondo. Uchila yako seko ramo tero baba. Uchila yako seko ramo tero baba. To edi muok ratego ni tero baba. To ruoth oparowa to yawa ma jo Kenya. To ruoth oparowa to yawa ma joluo. Wang' ni ruoth oparou to yawa ma joluo. Ajako Bonyo man affirmative action. Affirmative ler. Mawujo suba nyang'ora mojon mbadi. Mawujo suba nyang'ora mojon mbadi. Musa sipa nyakwa nyakwa mbora mondi. Amilo gesa gesa nusiba nyarmbita. Tukata ibu bara. Amilo gesa gesa manyarambita. Alili usipa panadol penikila marwa. Aimosona James Wanga. To ruoth oparou to yawa ma jo Kenya. To ruoth oparowa kawuono nyiso oganda luo. To ruoth oparowa kawuono nyiso e kasipul. Makata dipo kuome betero baba. Makata dipo kuome betero baba. To ruoth oparowa, to yawa ma jo Kenya. To ruoth oparowa, to yawa ma jo Kenya. Boss, mosna Omondi gi Abdi Security. Kuome, awinjo osiepne mosona yan wuod Asumbi. Mawuonya lego chuma liete ng'ani weng'o. Wuonya lego chuma liete ng'ani weng'o. Raila kik iluor, ni ruoth osekogwedhi. Raila kik iluor. Eh. Karoli osiep osekoramo tero baba. Peter Kenneth osiepena wetero baba. Kata Kalonzo osiepena mawuoyo kamba. Martha Karua osiepena to mama Azimio. Martha Karua lelo ni mama Azimio. Shabina Chego osekoramo tero baba. To ruoth oparowa, to yawa ma jo Kenya. To ruoth ogwedhowa, to yawa ma jo Kenya. To ruoth oparou, to yawa ma jo Kenya. Dr. Brighton Ochieng, wuok Kanyabala. Charity Ngilu osekoramo tero baba. Charity Ngilu osekoramo tero baba. Oparanyo osiepena ma wuod Abandu. Oparanyo osiepena ma wuod Abandu. Ogindo tipo osiepena be tero baba. Julius Gayo osiepena jakarachuonyo. Julius Gayo osiepena jakarachuonyo. Honorable Pamela, imosona min Mandela. To ruoth oparowa, to yawa ma jo Kenya. Aodongo Swagi mosona Fredi Yakadongo. Jang'o moling' e solo nyathi gi Judy wuon ng'oma koro agochoga. Jang'o moling' e solo nyathi gi Judy wuon ng'oma koro agochoga. Ani kwecho ling' e solo nyathi gi Mercy wuon ng'oma koro agochoga. Ang'o ma thum ola, kawuono asungo osiepna. Jang'o ma thum ojonya, kawuono asungo osiepna. Raila omino buru, kawuono asungo osiepna. Raila omino buru, kawuono asungo osiepna. Mawuonya lego chuma liet ng'ani weng'o. Wuonya lego chuma liet ng'ani weng'o. To ruoth oparowa, to yawa ma joluo. To ruoth oparowa, to yawa ma joluo. To ruoth oparou, to yawa ma jo Kenya. To ruoth oparou, to yawa ma jo Kenya. George Wango osekoramo tero baba. Robert Nyasuna to tero baba. Mabar Madhero osekoramo tero baba. To kata Ogindo tipo be tero baba. Keni Kich osiepna tero baba. To ruoth oparowa, to yawa ma jo Kenya. Joluo to kik uluor, ni ruoth osekoparowa. To wang'i kik waluor, ni ruoth osekoparowa. A Pamela, akon mama mono Florida ni jogi tero baba. Azimio la umoja, inawezekana. Jo Homa Bay osekoramo tero baba. Jo Siaya duto osekoramo tero baba. Jo Migori osekoramo tero baba. To yawa ma Kisumo nyaka yogo ndele. To wang'i kik waluor. Eh. To wang'i kik waluor. Ni ruoth osekoparowa. Mount Kenya osekoyie gi tero baba. Mount Kenya osekoyie gi tero baba. Kajiado duto osekoyie gi tero baba. Jo Nairobi osekoyie ni tero baba. Jo Mombasa osiepe Akendi kijo siuna wuoko yugi. Imoso na kale kale wuod mwalimu. Ajofri kore wuod mbeta. Rafiki kamili. Osama bin Laden wuod Asumbi. Kata magwango osiepena betero baba. Magwango min malago betero baba. Magwango min malago betero ba. Yeah. Udos wujo suba jakanyakonda. Yango motieko solo nyathi yuri wuon ang'o thum noeda. Yango mathumo jonya. Kawuono asungo wuoyi. Yango mathumo jonya. Raila omino buru. Yango mathumo la. Asungo wuod oganda. Yango mathumo jonya. Asungo wuod oganda. Yeah. Ah. Fiesta Production. Ani turiruri. Yeah. Turiruri. Josiaya duto turiru. Ani turiruri. Kisumo duto turiru. Yeah. Ani turiruri. Migori duto turiru. Ani turiruri. Nairobi wote turiru. Yeah. Ani turiruri. Mombasa wote turiru. Ani turiruri. Amolo tinga turiru. Yeah. Ani tu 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 tu. Ani tu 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 tu. Turiruri. Kisumo duto turiru. Ani turiruri. Jonyanza duto turiru. Turiru tu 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 tu. Yeah. Ah, mano chugo nyathi chiemo nyako. Anyakwar gudo ng'ondi. Adiedo kanyo. Amosas Kajwang' nyakwa nyakwambo simna. Aimoso na Alona Owino. Alona Owino imoso na Honorable John Kiche. Azimio la umoja. Inawezekana. Ah, Gladys Wanga. Agenowa. Machiegni ru kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wabet ka kwapimo goluo kit gi timbegi kwang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani. Ageno ni ngolo nodilo juogi maber kendo koro juogi nitie karwa ka wasechwako kendo wadile motegno. Wadwa ng'iyo ne wadhi nyime gi twak to wadwa neno ane ni to gin juogi mage manokedonwa e wach mar lochni ma wiwa diwilgo. Wuod Iri iwinjo kowacho ne en wach marach ahinya ni ng'ato tiyo e kaunti higni 10 kendo oluorre e kom mano mak gi remo to ochwe ma kodhi ochung'ie kata kuom ng'atno mane rembe ochwer botho ni lowo ka odhi ochung'ie kata e liende gone erokamano kata dhi lime nyithinde bochopi e dier odno wachno odonjona to ang'e ni odonjo ni kwa Ramogi matek. Nyakwar aneno ka juogi ili nego wach moro. Eh, wuod Nyakamilo mana kama ineno idwa ni mondo wuod Iro okelno. Nitiere i seche mane ji kedo ka koro idwa ni mondo opog gima waluongo ni cake mar piny miluongo ni national cake. Sama ni ikedo ne mondo koro onwang'e, nochake ka koro wachako 1992 kacha. Nitie yawuoyi manene owuok oko ni gin to gidhi thon piny ka ok piny nyal los mondo obed maber. Aluongo nying James Orengo. Gi ochung'ie e pickup, en e pickup malo gin kod sikuku. To ting'o lwete ariyo kama eri odwaro ni chama bedo mang'eny e Kenya ka. Piny nyaka lok bed maber. Risasi tibayo, polise opong'o piny. To gin giwuok ni kata ka risasi no omake, to kara ber mondo otho a e piny ma ng'ato tiyo e yo mok owinjore. Sani ka koro odwaro kom mondo odhi opog gik mane idwaro national cake cha opog maber e piny kachande mondo koro jopiny ocham nikech en mane en gi paro ni japiny ok onego bed ni odhier. Nyaka gol gini malo ka mondo odhi kacha. Sama nene koro wuok okedo ni gino, yawuoyi ma koro sani osieko makwer ni gin ma ging'e pogo gini, ne gidonjo e bwo kitendni megegi opandogi. Ni nyathina kik iwuog oko, ibro negi. To wuod ng'ato to chandre oko, to ka koro dwa nobed piny mondo koro eka opog gini kaka nodwa ni mondo opoge. Ni to ni in nyaka ne pok igero ga piny, onge gimisekelo ni jopiny ka. Jopiny dwaga nokelni gi ang'o? Ng'ama nokelo gimoro en ng'ano ero? Wuod Nduku. Ok en jok ma koro wuondre ga sani. Juogi moro wuok kuom nyakwata ka ni jo Siaya omiyo Orengo gavana. Akia ni iti winjo juogi no nade. Ing'eyo ni an Orengo en atiyogo. Kendo Orengo en kaka babana. And an ing'e ni dakawach ni kik miye gimoro. Iwinjo. And aher mana mondo omiye mondo otinu. Gima dakwaye no oyier joma beyo. Ing'e ni loch ma koro ae Siaya to loch marach magik. Kendo nyomiyo ing'e na wan kirango Ugenya galego wan joka ng'ato. Gemni ema ne Ugenya onyuolo. To wan galego wan joka ng'ato. Alego duong' to waluwe. To wan wachandre e loch ma ng'ama duong' nwa saidi kaka jo Ugenya. Tinwang'o ni joma nyie giwuothogo gin joma ohero wuora. Ing'e gimomiyo ineno kata Siaya. Ing'e nakia ni isodhi ei River Yala. River Yala kidok kadhi Bondo to nigi muya mopogore gi River Yala kaduogo korwa koni. Iwinjo? To mano timore nikech loch marach. To kirango by 1986 mana dhi e Maranda to Ugunja ne better than Bondo. To sani Ugunja ok nyal chopo kuom Bondo. Iwinjo? Nikech en ni ich lith moro dwa donjonwa kendo adwa nanyisie gimoro ma jo ok ong'eyo. En ni waywero jotelo moko man gi weakness ma koneno ka ng'ato dwa wacho pache to mano koro lith ne ng'ano nyaka gitiek. Wach ni gin joma ngoche. Ng'ama ngoro en jaluoro. Koro gin ing'e ni gimiwinjo miwacho ma thagruok ni an aywago ni jakom dhi yudo gini to ng'eyo nikech joma nokedo kode pod nitie ma be joma inyalo kwano kuom jowa mani bunge gi inyalo kwano Tom Kajwang' mano ja 1992 iwinja kata muneno mikwano Bolwachi magi beneficiaries mag gigi onge kama ne nitie en Paul Abuor MP Marongo mago joma ne nitie mago joma ne wagorego ng'eny joma ni bunge gin joma nyo biro ma koro gin siasa ma yame morwako gi iye ka emomiyo telo mar Luo osebayo iwinja nikech lweny mar siasa ni wan gi nyo 92 wan gi nyo 97 kar jakom biro gi NDP wan gi 202 ero kendo koro wan gi 2012 koro wan gi 2022 jogi opogore to ka iparie joma ne ni vision chon miwinjo ka wuod Luo ni wacho joma ne ni juogi mogolo nokei nikech sama wan wadwaro piny ne onge gimoro mwandu ne onge kata pesa mane imiyowaga ma jakom gi ne miyowa ne en pesa matin seriously mar allowance ma ji dhi nindogo an anya paro kwa dhi ywago Jaramogi ma jakom ema wacho no ok unyal tiyo bila to pesa ma muyudo ni tin apani pesa muyudo ni ok uromu ka nindo abiro medo pesa moro e wiye mano jakom nyisowa gi chunye koneno kwa kowo Jaramogi tinyalo nwang'o ni macha ne wan joma kochiko gimoro ne dhi timo iwinja kaka nya paro chieng' mane nineno Hemstone koro wuok e pap tarik 12 dwe mar 12 1992 Hemstone koro wuok gi ji pap wan e yaut Luo mane odhi go koko kanyo kating'o joga ma jo operation Moi out kama ting'o jo University of Nairobi gi adhigo te wan ema ne wan e joma ne okok ni Moi bo a bo high commissioners duto ate bong'iso Moi ni Moi ni function ni pod iparo mana e yo mar KANU to nene usoki KANU kukelo multiparty koro gima duong' ma en nitie jowa matindo mosolal e diere ka to jowa mayudo telo gi sani kia gi mae momiyo jakom omora kabisa nikech nyocha kadhi kucha tawinjo ka ji opango line bursary bursary ing'e ni jakom onego bursary sani koro ak wabiro ng'eyo jotelo manyicha thago ji gi nikech ginindo gi monde ji gitimo ang'o nyithindo mofuwo timo gik moko maonge tiendgi nikech bursary moko maonge tichgi jakom sani owacho ni nitie free primary nyaka secondary nyaka university college. Wach bursary waloro ma gima jakom ong'e ni ok adwa chako winjo wach bursary kendi CDF that thing nyocha mayo wa kwe oganda maluo health odhi olosnwa nikech wadwaro ni ng'ama ne nyathi ma wuon gi oweyo ma koro ok nyal yudo fees cha ong'e ni kara somo nyalo miyi chiemo no tich maber ong'e ni osuptal nitie ma yath inyalo yudie mane telo ma koro jakom dhiga keloni. Omiyo mae e vision ma ka jakom omako nwa kende. Ng'ena an adwa gimoro nikech wan to koro marwa osetieko. Wadwaro piny maber ma kiny jaluo none kaka jaluo. Canaan mane wadhiye. Ee, koro ber Canaan, ok ober Canaan wuodwa otelo, ke jowa to osetelo mang'eny. Wan wadwa Canaan ma ji dhi yudo yueyo marom. Iwinja? Ma kidhi kwa wadu chumbi to bende ong'e ndak otuoni nikech kiny oko sukari kiny obi kwa dalani. Ok noriembi nikech en ong'e ni onge gima doyud kuomi. Ne en ing'e gima oyud kuomi tidhi doyone. Mano e gima sirkal ni nyaka tiek. To Odiro juogi tera kaka ma kadwa to chuno ni koro nyaka adhi adhiya. Ara wachane. Juogi sirikal. Eh. O i abila ka ema wawache gik moko te mag Ramogi Ajwang'. Yes. To nitie gima miwacho kanyo ma nyikwa Ramogi kochiko itgi to giwinjo matut ahinya. To nitie gimoro ma sani ni piny Luo kawe mano. Wach mar six piece. To nitie moro ma bende iwacho ni ng'adwa nywanda. To juogi moro wuoyoga kuomi ka mager ahinya. To nyikwa Ramogi koro dhi ling'o ombulu. Inyalo nyisogi nade wach mar six piece kod wach mar ng'adwa nywand. To juogi okela to ok wadwaga ni nyikwa Ramogi wakel pogruok. Awinjo wach. Abila nitie jok moko ma bende ohero six piece to jo ng'adwa nywand gi be wan. Adwa duoki. Iwinjo? Wan gi lweny mager. To ing'e ni ng'ato kaka an, an e ng'ama nyicha ger kabisa gi ODM. Nikech ODM nyicha gajwaga. To gima wang'ni nomora ni jakom nochung' bowacho ni adwa ng'ane gi ng'ane gi ng'ane in this war. Iwinja? Ma joma ne serious mane ong'eyo ni Luo dwaro yudo gimoro nene ok odhi telo noweyo. To joma ineno gi nikech adwa biro ni ineno kaka koro Homa Bay wan gi Kidero wan gi Wanga. Kidero nyowa mi telo Nairobi ka. He did not perform. Iwinja gima Kidero nyowe kanyo en kuo mang'eny. To rangie kidwa pimo Kidero jowuo ma nyoso bedi koma nya Kidero nitie no. Nathan Kiara, Kenyatta Golf Coast, nitie Kenyatta Market nitie, Ngumba, Mathare North Joluo Landlord, Dondora Primary nitie, gini ni Mathare North nitie. Kirango Waiyaki, Dondora Phase 1 nitie, Buruburu nitie, Kidero dikwan gang'o? Macha dhi thago ji Homa Bay for no good reason. Orit, olosre. Koro pesa kik mere ma koro mere go ji. Emomiyo iwinjo ka ng'isi ni yuko jamna ni nyalo miyo wakier. Bi kaka Siayawa. Siayawa gumbo nye chung' achung'a to giwinjre go buru to giwe kom achiel. Gumbo nyen gi teko molo Orengo. To gumbo gini go buru emomes. Koro wan ok wanyal miyo jobondo kombe te to wan wadong' nono. Mano mriambo timre. Ma emomiyo Orengo an obwodho nodonjo. Koro en wach Orengo nikech Orengo ong'e ni jopiny ni kode moko go problem ma bende ok gin problem. Ke ji neno Orengo mana gima ineno ma Oluo ni owacho ji kia ga ni Orengo ne kedo. To sama ni kedo ang'isi kan ndalo mane Orengo ni bunge those people were earning 10,000 shillings. Mak to ndiek mane jakom kanu mane omi library ne en ga pesa molo Orengo. Orenge mujumbe to ndiek en jakom kanu ma nyoyombo to ndiek nigo pesa moloye. Nigo mtoka gi petrol Orengo ongo go. You understand? Koro wuod Koro Nyakabila- kinwang'o kinwang'o mano ibiro nwang'o norengo kae jopiny oyie nikech ipenja penjo mar six piece ing'e ni jakom kombe ma oko gi gimomiyo jakom nyo owe tur en loch nyocha wasodwaroga kiwan to tamowa emomiyo nyo owe nu oko ka to koro jomoko gi okonywa to piny Nyanza to nyoro jowa ka nyo igi odwa wang' to bende kirango gi mang'eny gin jowa ma bende kirango mang'eny ginena jomoko ma nyotimo contracts moko e sirikal ka to gionge historia mar struggle ni ma bende ka kinono maber ineno salary ma nyoket mar serem ni jomoko dhi ga wegi nikech koro gima ikwalo onge. Erokamano wuod Iro. Kapok adhi kuom nyakwar tawo, wan ka ji wuoyo to wachiko itwa to wawinjo gima juogi wacho. Nikech juogi ka wuoyo to iwinjo ka dhout luo giduogo aduoga e gimoro achiel. To iwinjo ka nyikwa Ramogi wacho e wach mar six piece. Na a jogi jo six piece gi gin ema watero gi ga to baba dong'. Wang'ni to jo six piece odong' Baba bodonjie, juogi ohero wacho wachno mang'eny kaluo. Adwa naduoki. Joka gin joma jamni ema nyoro ok wigi. To kod bed nyoro Homa Bay, case ma Homa Bay is different. Nikech joka noluong to Kidero rebel. Mano ng'ama juogi nyalo weyo nikech no rebel owuon. Siaya nigi problem emomiyo iwinjo ka ng'isi ni jodongo ema ywago. Iwinjo kaka moth gini ng'at ma kane idhi ire to puonji. Ing'e na moth ne ng'ama ji obelieve ni jakanu kabisa. Kendo ng'ama bende kok ing'e to amoth no kane idhi go problem mar luo koro okia Ford Kenya go okia ODM. go. Kwata okogora no juogi mokuomi kanyo dwa golo wach. Eh, wuod Nyakabilo an an mana kanyakla kod wuod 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 Imbo ene ma ma wuod Iro ma wuod Imbo mar Ramogi Ajwang'. Oganda moke ka chieth rombo, ombuso mar rombo, gionge gi teko. Wasebedo ka wachokre ga kanyakla, emomiyo wan ga gi teko i Kenya ka, ok wan e sirikal to wan ema oluorwa gi dhoudi duto. Nikech e riwruok ma wabedo ga kanyakla cha. E seche ma koro ne ochopo ni gima ne wasegabedo kwamanyo higni 59 koro wadhi nwang'o ni to jomoko chopo kaka wuod Iro wacho koseyudo contract moko moyud through back door to dhi ketho godo wi ji e kor gwenge ni koro piny Luo ema oke ni wuodgi ok ginyal chokre e tiende kadhi goyo lweny. To kitwa mar Luo to en ga ni sama ji dhi e lweny to nitie thuon miketo mbele ma en ema iwire tikoro ne piny ma jodong Luo bedo piny to koro piny koro wire to gole ni koro wuog to yawuoyi mwa origo eki gin magi. Ok ne or ga ji ni ng'ato aya nochopo na bende adhi. Idhi in to wachni chal nade? Samoro igak, ibiro miyo idhi nego ji mbele. Nyaka ng'e ni in ga ng'ama chal nade. Ma juogi puodhi akiwuog ni unie jok ma Luo golo dhi gore nigi. To jomodong' gi te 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 chunygi ni kuomu, ilamonu okinyi gotieno seche duto ka ugoyo lwenyno. Omiyo ji ma nyowuok nowuondo ji e kor gweng' ne wan ema wadhi tiyonu maber. Ni koro ji osiko ni wan wang'ado to wanywando. Ne wadwa joma dhi gerowa mong'eyo tich maber. Jogi ung'egi kochakre tich adi? Koka ung'e ga ni gibeyoga. Nikech e pesa ma nyo gibirogo ma kech migonyi to iwacho ni ng'ani ema omiya 200 en koro ng'ani ema oromo tich. Nitie joma osetini ma chiwo ranyisi ok awacho na campaign norengo. Achiwo ranyisi. Mago thuondi ma juogi nogolo juogi mar Luo nokedo no piny Kenya mangima. Ma gik moke, mo, dongruok morengo gikelo no piny Kenya ok gikelo ga ne Luo kende. Pogo national cake ndalo 47 en tij Orengo giri ema nokelo gini. Mago e joma okelonu chiemo e ground. Koro joma ok dwa tiyo mondo mi ukekni maber e ground ka ok en Orengo. Orengo to okelonu to ugo koko nok unyal yiere nang'o? To en ema okeleni. Mano mana ranyisi mar kata idhi mana Migori jok mano mong'eyo kaka piny nokedni ema onego oyier Migori kacha. Erokamano nyakwar. Homa Bay bende kamano. Ng'ama jakom owacho ni ng'ane adwa ni wadhigo. Yieruru ng'atno odhi osirnu jakom mondo gigeru koro kaka gidwaro ga cha nikech e wang'ni to gidhi mako liejni teg lwetgi duto wang'ni ok en mopogre gidhi go raw piny to raw no gin go ka jakom otiyo mok onyisou gima koro uyudo to upenje ni niwacho ni idwa ng'ane giri mondo ibi ipognwa raw manigo kom piny ere rawni to sani to nyocha uonge ga gi gini wegauru pinge non wek siemonwa ng'ato sani ema koro onego siemnu ng'ato ng'ama osiemono ema miyeuru. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno winjo kama nyakwar Tau kelo. Tate aneno ka juogi temoga nyiso nyikwa Ramogi ngero mane Ramogi ogoyo ni ng'ama ong'e kuma oaye ema ng'e kuma dhiye. Mano. Matiende ni nyikwa Ramogi kawoga ng'ato to keto kata e kom mar gavana To en ng'ama kiaga lweny mane ji ogoyo kaka Okia gini kumogolie, gini kuma ji oaye kode bochopo kode ka. Okia, en ochopo kaka nyosekwelo en gi pesa mang'eny to koro owuondo ga ji nani ma, ma ng'at ma en en ahaniafu. Ing'eyo aniafu en ng'ongruok. Udwa chwalo mani. Ing'e ni kopo nadwa nyiso ji matin. An awuoyo nikech an to atiyo gorengo. Ko Uhuru Kenyatta minister ma finance to miyo constituency gi te pesa. Milion 5 gi 2 dhi ulos go skul. Dhi ulos gang'o? Kwabet piny gorengo to Bondo yudo university. To wacho gorengo nwakaw Bondo TTC cha waket Ambira. To wachak skul machielo. Mondo wanwang' Ambira chande waket TTC to wachak skul machielo. To watemo watemo to jobondo kando oduogo ringo. Ng'eny gi be gin joma matata ahinya. Jabungu. Gidhi ginyiewo lowo. Yeah. Bo giwacho ni gin koro gibedo gi university gi Teachers Training College. Waweyo. Koro waduogo piny gorengo. To Orengo ng'isa ni Tom gima nyo wawacho ni wachako skul manyishe mwachako. Kech warango skunde kaka perform to wawacho no wachakie a school of our own. Borengo chako Ugenya High School gi milion 5 gi 2 ma jok modong' gi duto kirango pesgi ibiro nwang'o ni nene gitero e skul moro to nyaka inwang'e ni moro nolal. Marwa cha to tiyo te bu kendo Orengo ochako medo pesa mwadwaro mane osiepewa bodhi omedo pesa. Ugenya High School no sani e among the best schools e Siaya. Makata wan jo Kenya manogeri an nyathina pok odhi e skundno kata nyathi Orengo ok somga e skundno. Maendeleo mane ma ji wachoga. Erokamano angeno ni kanyo itugo ni kwa Ramogi Ajwang' kendo juok Orengo aneno kichiero ma gima onyisa ni koro kendo Siaya nyalo wacho weche moko nono. Nyakwata Okogot, un kod wuod Iru, wachak waduog ir thuon wach wuodwa ma dhi Kanaan. Wayudo ni usenyiso nyikwa Ramogi kendo waneno dalili ni gini to wang' ni Nyasaye nyalo ruoth orie bade. Nyikwa Ramogi ohero wach man girwa ni wang' ni ruoth orie bade. Yes. To nitie kolande ni Raila Amolo Odinga oyombo. Nitie juogi moro e piny Luo ka miluongo ni Maranda. To joma omako tiluongo ni jomaranda. Juogi ni onyalo mako kata na wuodwa moro e Kibera. Biyud koringo bodum gi fence mar State House bodonjo i State House kanyo wacho ni wan ma koro wan ka. Inyalo romo gi nyakwar Ramogi Ajwang' moro kata mana e chuny boma koting'o ga emb dhiang' ogo igoke gi vest to ochogo jakom. Nitie juogi ni wang'eye ohero ahinya kuonde migoye mpira, kuonde migoye ohangla to gi kuonde moko mag siasa. Adwa ni inyise nyikwa Ramogi ni kapo oland ni Raila Amolo okawo piny mako kelo wich kuot ne ogandawa. Ng'at ma juogi ni omako, ng'ama onene onego wach ni ang'o to en ka juogi omake onego otim ang'o? Nikech juogi ni nyalo chendo kel wich kuot e piny Luo. Ing'eyo kirango joluo kaka no behave ka Moi owenwa loch. Magino ging'e ni loch inyalo yombe kora to loch no pod inyalo tamie. To jaduong' cha noyie bobiro nyaka e pap. Yo mane otim ne jaduong' cha ne rach. Jatelo en ng'ama oyier gi Nyasaye. Dhano to go kura to Nyasaye temo yiere. Koro an gima anyalo wacho ne nyithi Luo. Emomiyo iwinjo ka ng'isi ni yowni moro ni Luo ka ma en ka kobedo tamed to obiro hinyowa mbele kucha. Onyalo kata tamowa yudo telo machielo mar Raila ni. Wan nyaka wabed mos kendo nyaka wang'e ni by tarik 10 kopo noland jakom en president koro Raila en property mar Kenya. Koro jaluo ng'e ni kata nyithindo mineno maringo e tok jakom go ok nine kata achiel. Ma gin nyaka nyaka wan ema jakom miwa tich moro bwa many kama gibetie. Gin gibiro bedo maonge. Koro jaluo nyaka ywe mos ka ng'ama oyudo ruoth. Kama onyuolie ruoth ji bedo ga joma otulia joma nigi semblance. Ma wan ka nitie ng'ama onindo kech ma jirani mane mimiyo mogo uchamo. Wan wuod ma loso gimoro ka wachiem. Mondo wanyisie kido moro manyalo kelo hawi. Ing'e ni wanyalo bedo gi talent to wabedo maonge hawi kwa behave marach. To wanyalo bedo gi talent wayudo wabedo gi hawi kwa behave maber. Omiyo gima duong' ka en ni jowo ong'e ni kata be an jakom obedo president to tich matek be pod nyaka wati atiya. Onge gima biro bedo nono. Nikech ing'e ni sani jomoko ywak ni kwa bedo president ok wabi chulo udi. Mano gima onge. Ot nyaka iyikri ma chulo, nyaka iluor sukuma ma ng'ato mikale die ndara. Omiyo kitimo gimoro mopogore to ng'e ni mano sirikal biro deal kodi. Erokamano nyakwata kama Wuod Iro kelo ni inyalo chwale. Achwalo ka awacho niya, ing'e ni nitiere kaka Ruoth Nyasaye ma Nyasach Ramogi Ajwang' nyocha osetimonwa ng'uono e kinde mokalo mwanwang'o mna ker mar piny mangima, jaluo mobedo mna jatend piny, piny ma ratego malo pinje mamoko duto te e piny ka. Koro waluongo ni the most powerful country in the world. Jaluo nyocha norite ma mano en jaduong' Obama, mano wuod Luo kendo i Alego Kogelo ka. To naneno ka jaluo nene orwako maber kabisa kendo ne jaluo obedo gi mor, mor maber ma ok ne mar maundu. Kendo ok ne en mor mar achaya. Ka mor ma kamacha jaluo biro bet go nikech ok dang' wawach ni joluo wa ni sama an wuod oganda jakom oting'o muma mochamo muma ma koro obedo jatend piny ni to joluo wa kik bed go mor. Mor mane gin go mane mar lony mane waneno ka jaduong' Obama oyudo telo mar piny cha. Mano ema nakwayo ni jowa mondo okaw mana kaka ne gitimo cha. Girwak welo manyalo betie nikech welo be biro biro kopo ni Nyasaye omiyowa komni kaka wadware. To girwak mana welo maber kaka ne girwako welo cha. Dhoudi mathoth nodhi Kisumo, nodhi Kogelo, to ne ok oa kuro gi rach. Ne en rwak makende. Mano ema anyalo kwayo ni jowa. Ni kata mana sani gidhi gitimie tim maber bu dhoudi mani Kenya ka gi te bed kod mor kendo gi jowa osik obed ka wuoyo sani kata seche ma pok wayudo komni ni girwako dhoudi duto ka an komni wanwang'o ng'ama dwa biro Kisumo, ng'ama dwa dhi Siaya, ng'ama dwa dhi Migori to gin joma oa e dhoudi mamoko warwakogi kendo gibi watimnegi mor kabisa ma kata mana Lake Victoria chieng'no wadhi walup wagol rech wamigi gicham kabisa yak wasew gigo giago ka giting'o mondo gidhi gicham gibende kuonde mane giaye mondo wabed gi nying mar jok mohero rwako welo kendo joma mor. Erokamano nyakwata kuom tugo kanyo. Sa aneno ka ringo to Wuod Iro. Ang'adi ka iwacho wach moro to kendo wachni be onego achak atug ni nyikwa Ramogi. Niyudo ka oganda moko nitie mobet e kombe mag sirikal mano mag remo. To giluoro aluora e kombegi gichiemo achiema gi wedegi gi osiepegi. To jowa manotho chunje manokedo momiyo en e komni ochiemo to kata wuoth odhi ng'iye kama ne entie. Kata mana siachwa kanyo inyalo yudo ka ogwang' lelo ng'ama nong'ere ne go thum ahinya. Iyudo ka ng'ama ni kaunti no onge kata ndara moro modhi mochaki ogwang' kata mana dala ogwang' to kwawe mano chier na juok nyikwa Ramogi Ajwang' nyakwata wa wuoyi locha nok wuoyi loch Jaramogi kod Kenyatta. Amolo wuod oganda ni nitie yawuotwa matindo tindo ma bende ne ok nyal wuok kata e gaset to ginindo piny gidwa chier tich ariyo kigo kura chier na juok gi. Ing'e ni Raila osetemonwa kendo Raila osetiyo. Tiwinjo ka nyisi ni gima Raila omorago ma kaka an ng'ama otimo nonro nya neno ka dhi kethowa kendo nya dhi ketho this country ni jakom ogolo ng'ano maonge opportunity dhi kwayo bursary ka mjumbe ma gima koro jakom oduogo losi en health go pes jodongo ma chief kawo agent to dhi ting'ado pesa ma omi ng'ama oti ni siling 500 ni mano oti expense. Giluongo ni cost of administration. Iwinja? Mago gik ma jakom ka nyalo tieko bu jogi bed gi account ma ng'ato dhi to yudo pesa ne. Owachonwa ni jabank ema okwale ok gi jatich sirkal ma kendo wachulo. Chieth. Jakom olos ma chemistries ka te. Wadwa ni yaw mana chemistry ka en ohandi to ok in daktar. To bed mana ni somo pharmacist. Nikech kacha ema yien ka wuokie to lalie. Adwa ni olos gini ma kidhi e osuptal ni okinja ma kambo donjo. To kapok iomo yath KEMSA ka to wago tal nitie joma somo medical records ok gitiga e sirkal ka. Wadwa ni itimo tabulation. Bwang'e ni yien mane oter Siaya ka notiyo kare, ok nous gi chemistry. Ma kidhi e osuptal ni idwa timni tuo moro to ni yadhni onge ka to ni chemistry cha. E, e daktari to ong'e nade ni yadhno ni chemistry cha. Kok en emotero kuno. Odiro abro Koro ema adwa wacho ni ine ni juogi ka. Kech ipenja Chunje jowa moko Chunje nika jowa. Ma wich koro wilgo. Jowa osolal mang'eny. Emomiyo iwinjo kawacho ni telo ni ema dhi konyo jogi. Nikech jogi notho ka kedo ne piny. Chierna jogi ang'wen moko ka watieko. An gu osiepna miluongo ni Ochieng' Olang'. Ochieng' Olang'. Ochieng' Olang' ni e the first six manodhi Kamkunji kawacho ni multi party nyaka donj. Ne en ja A level mwasomogo Maranda. To chwe ma kotiyo kamoro amora. Nyotho. Nyotiyo ma kata joma nyotiyo gi kia ni entie. Odak adaka e dala kanyo. An gi ng'ama iluongo ni Awuor Nyauke to pod ngima. En en sa, Nyakach. En kuno ng'ama ong'e nochiemo kia. An gosiepna miluongo ni Omondi Majiwa manotho. Jogi onge ng'ama rangi. Wan gi George Otieno ma notho mana kwa dhi yiero Bungoma. Obong'o yo ma od Kano ma notho mana yiero ma Bungoma no. Omiyo kineno joma tindo mosotho, emomiyo iwinjo ka ng'isi joma ineno machung' e siasa gi magi joma nene onge. Emomiyo piny lalga. Be emomiyo iwinjo ka Oluoni wacho ni yierie uru ng'ama ong'e kama noaye gi kama piny dhiye. Kendo mano emomiyo I believe ni Kenya dhi losore. Nikech Kenya dhi losore nikech ng'ama koro dhi yudo Kenya en ng'ama nene ong'e kama Kenya oaye gi kama Kenya ogikie gi kama Kenya onego dhiye. We are going to see purposely a very different leadership. Wadhi neno loch mopogore. Makata jok mineno mang'eny gi. An ang'eyo jok mineno mang'eny gi ka dream mara en gima aneno. Mok picha ma en aneno picha mopogore. To ang'e nitie kata jok muparo ni ubiro neno e sirkal ogama ka nune nyaka chieng'. Kech piny midwa ger ni jakom ong'eyo ni odwa we piny man gi hope. Piny imiga ngima ma kiny. Ing'e gima omiyo ka joluo nigo mirima? Joluo nigo mirima nikech jok mwa giso yiero. Ma be giblame jakom, jakom ema yiero jogo. Jakom ok yier ga jogo. Gin ema iting'o go panga to gidhi pado ji e election. Ka giso pado ji to ng'atgi marach no donjo. Kaeto giwacho To koro kaka ng'ano no ma certificate o omiyo character marwa emosemiyo wayudo telo ni. Emomiyo manyori neno nyo betie ni. Emomiyo adwa na support ni gi sani an ang'e ni jok miwinjo mwawacho nosolalgi. Ka telo maber obiro ma jaod Omondi Majiwa piny nyalo chopo bopare jakom nyoso wacho ni giyudo siling 6,000. Mana ng'e ni jakom koketowa e tich motegno maber to mano jakom nyalo chulo ji kata 10,000 10,000 dwe ka dwe. Iwinja? Mano gima ng'eyo ni nyalore. Ke joma kosa ng'eny ka mwadwa dwaro adwara kuom gi mwamiyo amiya fine to chulo. Recovery assets is going to have a lot of work. Old iro sama neno kong'adowa. Yes. Adwa ni iwach nyikwa Ramogi wach ma wach ma in go mogik to ma wiya diwilgo iwach yiero ma wadwa dhi timo juma manyien ni. An gima anyalo kwayo joka Ramogi ni koro loch Nyasaye kelo. To moloyo ahinya adwa ni ng'ato ka ng'ato olem. Kasomo buk mar George Bush, Decision Points, George Bush wacho ni kochopo odiechieng ang'wen, ochopo dwe achiel tidhi yier president. Ne en gi jatich moro ma Black American olime e State House gi wuode. Koro wuode no wuotho to onyise ni magi e president moseti America. To wacho ni odak aneno President Obama. To George Bush owacho ni kanyo nowinjo spirit moro kanyo. Kara nong'e ni Obama dhi bedo president. Kendo duogo wacho noromo go mama moro moti mowacho ne ni ma odiechieng' mane onego ane ka koro piny nyalo miyo jarateng' mama ma jarateng' wane mae odiechieng' mane agombo mondo ane. Emomiyo kisomo buge ka To ng'isi ni juogi wuoyo ke kanya somo wuon piny to wacho ni wuoyi ni ok rach lakini kane watiyo kode to ka piny oru to gima nyo wawecha anweng' kopogore. Ma emomiyo akwayo ni kuyie en bende ndalone biro romo lakini ok sani to kuyie minauru jaduong'ni kech ong'eyo ni jaduong' Raila en ng'ama okoma. Ing'e ni sani gima rach Makambo, juogi moro ma mrima omako mbesewagi ma ka gin ema giyudo telo to ji nyalo negre e Kenya ka kabisa. Ma emomiyo iwinjo ka Nyasaye wuoyo kuom Uhuru ni miye Raila nikech ong'e Raila oseneno mang'eny. Raila ok bi chulo kuor. Raila biro dwa ni Kenya odhi nyime. Mano e wach matieko go. Erokamano wuod Iro. To nitie ka nyakwata pok otieko, nitie nyikwa Ramogi moko mowinjo kiwacho lony ma in go. Samoro nitie nyakwa Ramogi mo mane omiyo ng'ato milion achiel boringo lal. Awinjo ni gigo in inyalo luwe biyude kuma oponde. Kata ng'ama omayo wadgi dhako. Eh, mano Wen gi namba. iwinjo Eh. ma dhako to katim ga ma dhako adwa ga ni kwe obedie. Eh. Namba na to en 0729 31 9120. Nuon gi kendo. An inuon gi mos. Eh, Keche zero- Korea ka gikawoga. Eh, 0729 31 9120. Kod gima itimo manyalo miyo gigoni simu. Eh, an atimo tim an atimo an asomo wakili lakini an ameja e gima itimo nonro. An ok atim litigation. Eh, an atimo criminal, eh, atimo criminal, criminal justice but I major in investigations. Erokamano wuod Ira. Ageno ni kendo kwachako waduogo Yes. e chenro machielo ka Nyasaye ogwedhowa koro wan e piny manyien ma Kanaan. Koro ibo nyiso nyikwa Ramogi kaka onego pog lemo to kod ng'ama omi lemoni ichame gi kaochi koso ichame goganda. Eh, mano wabro loso. Mitieko. E, mana wach miwachone ma adwa ni mondo atiek kodo ni ero koro e, wakedo ka wadwa go raw piny to raw ing'eyo ni koriyo to en gir oga en gir piny mangima. Raw ok en ga gimoro ma joka ng'ato e dala moro achiel kata joka kwaro ema dhi yako. Gima koro wadhi yudo ni en gir piny. To koro wuodwa ema dhi goye piny komako wiye. Jowa ma nyikwa Ramogi Ajwang' ma an po nono oseyudo gimoro gi bende giyude matin, akwayo ni mondo giparie. To mana kaka wasewacho ni ng'ama ong'e kuma oaye ema ng'ega kuma osechope gi kuma odhi gaye. Ka ging'eyo ni jowa moko nosega yude lemo kane wanwang'o loch mar pinyni, to yawuoyigo kaka ne opogonwa lemo nobedo maber. To yawuoyigo nyaka luong nyingegi. Yawuoyi mane omi joluo ok nene wuothga e street Nairobi ka eri. Kane nichopo kuome to openji ni to bende ise ia dala ang'o mitimo Nairobi ka? Na an nyatieko klas 7. Ni nyitieko klas 7 ne. Ok wadwa ni wuoth e street ka ibiro bedo jakuo, ibiro kuodo wi joluo. Ang'o momiyo pok nyi neno ma Alon Dango Biero wuod Kogelo modak Seme? Mano personnel Kenya Brewery. Ondiki gi signature kende, ok ondik weche mang'eny. Ogo signature e kalatas to origo dhi ir Adeya wuod Adongo kong'injo. Kichopo to Adeya ywayo form kogolo e drawer to omiyi ni dhi jas form no. Idhi e TTC ibiro dhi bedo japuonj. Musari isechako nwang'o. Zack Ramogo gini, mano wuod Nyakach. Mano Zack Ramogo en General Manager ex Telecom East Africa. Mago joma nene openjo mana ni to mibiro ka ni isetimo ang'o? Ok openji ga ni be in wuod Nyakach. Nikech ong'e ni jaluo, wach ma wuod Nyakach mago ok odil go kodi. Jaluo ok nyal bet Nairobi ka chandre kok ti. Nyaka miyi tich. Mano e gima akwayo ni jowa ma, ma po nono an oyudo lemo, kopo nogo rawni piny, owe chamo gi ka oche kod chiege. Eh, opar ni ma kom mar luo koro. Nikech e wuod oganda ma ja, waluongo ni baba. Sama an osemiyi gimoro, ni kanyo in ema bedie. Ok onego bed ni kendo en ema idhi penje ni to dwayud gimoro nade. Sama osemiyi gimoro ni koro in mibetie no, ti kod komno e yo mowinjore mondo igerwago wabende. Ger piny to wabe gerwa. Mondo mi kik wadog wago koko ni jakom ne nobet e kom to ok ne wayudo gimoro. Erokamano nyakwar. Mano e kaka ichamoga piny. Erokamano nyakwar Tau. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber. Mak mana Ramogi Ajwang' nogo ngero ni yie nimo kadhi gowo. Kik wabed gi ilo to wawuoguru duto kar rombwa mondo waling' ombulu ni wuodwa nikech mae lweny ma koro wachiko mogik ma kapo obayowa to kendo dikawa higni mang'eny ka wadhiye. Kendo iwinjo ka wuod Iro Okwano ka owuoyo ka juogo omake malich ogandawa mosetho i lowo ka niwach lwenyni. Kowacho ni tinde onge rowere, rowere masani en ama luwo josiasa ka dwaro jamna. To ng'at mane wuok ka gone nyithinde gi chiege oriti, dan adhi lweny, kata konega kanyo to chieng' nyithinda nosom nono. Ma, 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 ma wuod oganda wachoga ni kodonjo to somo ji dhi betie nono. Nitie jok mane owuok ga bonegi lowo ka, rembgi ywak. Omiyo kidwaro ni mondo juok luo riti, kik kuch inind. Dhi iling' kura. Sama iling' e box kanyo, tiywak kendo isewo juok ogandwa mane osetho. Ne uthonwa e gini, ninduru gi kwe, wabe mwayudo wanapar ogandau. Ma taa chenro Okinja Makambo jaote juogi nyaka chop warom e chenro machielo. Ero uru kamano kuom kawo thuolo kuneno abila. Karamogi muwalo.